mamerojigi. To akeni nyalo miya thuolo mondo mana bire kabenda dhi tude gi penjo mar Peter Obonyarie paka ntiere Migori County. Samoro wagomba kama to ntiere ng'ama osedonje yedhe gi nyadi nuoya kendo sira mondo mi owuoge to tame wuoke yedhe na bende koro otiyogo pile ka pile dende oseng'iyogo kendo wuoke te kanyato mago mag njaga ma bende dhi ketho donjo nyaka obwongo kendo donjo nyaka e del e yo ma ok owinjore. Owacho ni bende ntiere yo ma ng'ato nyalo weyo godo tiyo gi yedhe gi magi yie gi we chuth. Mokwongo kaka nawacho mbele kachacha en ni sama koro ng'ato osetiyo gi yedhe gi ma koro chop kuma koro ok onyal weyo kende, mano koro waluongo ni addiction. To addiction is a disease. So rechego koro ok en a choice, ok en hero mar ng'ato. Ma en ng'at ma koro tuo kendo dwa ni mondo yud thieth kuom laktar. Omiyo ka watimo gik machalo kamae to sama ne wadhi devolution tiyudo ka counties wa nomi teko mar kawo weche mag lika, licensing, prevention, education magiketo puonje alwora, rito alwora marwa kalure gi jogo mauso kata maloso gik mameroji gi kendo konyo oganda magwa. Omiyo counties manie Kenya te to kata mana counties ma kaluo wa jogo mane wayiero telo wang'eyo ni gin gi teko no. Kwa bire Kisumu County kae wayudo ka wan gi nyicha oyaw rehabilitation center Nyang'oma ma Kisumu County nogero. Mai kuma jodak ma Kisumu County nyalo dhi kendo nyalo yudo kony kata mana thieth. Ka wachako wang'iyo alwora makwa nitie organizations kata mana migepe ma ok mag piny owacho mag ji giwegi kata mag non for profit. Anyalo wacho ni e Kisumu County ka nitie achiel maduong' miluongo ni Blue Cross Kisumu kata Blue Cross Kenya. Magi gin jogo moseketo puonj ne jogo manie alwora magwa. Kiwote gwenge ma Kisumu tinyalo yudo ofise gi. Nitie nyaka jogo matimo gimiluongo ni thieth kata mana treatment. Wan gi ji kaka Renaissance, wan gi mayudore Tafom United Mall, nitie jo kaka Adav Mamboleo manotimo treatment. Omiyo nitie kuonde ma ji nyalo dhi mondo oyud kony. Bende in kaka jakenya in gi ratiro mar dhi e od thieth moro amora mondo ipim gima chandi mondo iyud thieth. Apani kidhi kata mana Ramogi odiga kacha sani nitie nyaka kuonde ma ji thiedhore. Omiyo onge ng'ama onego bedni kata onge ngima monego bedni wawito nikech addiction. Kik wawe mondo ji mer ma chop kuma koro ng'ato ok nyal konyore. Ber mondo ka ng'ato nigi shida ma kamae to obet piny kendo oyudo thieth. Mar ariyo, ber ni mondo wan joma dongo e alwora magwa kuonde ma wadake. Sani wach mar addiction kata mana madho kong'o sani ok onego bed gima koro iwacho kikwedo go ng'ato kata kikuodho ng'ato. Mai puonj mane wachiwo kawuono kane wamak gimiluongo ni World Drug Day ni mondo wa stop stigma. Wach mar miyo ji nying ni janjaga, machanga moran, machanga mapinyo kadhogo, nene, mago gik makelo pes miyudo ka ng'ato koro ok nyal manyo kony, oneno ng'at mangimane oserumo. Lakini en adier ni ka waketo mikakati e alwora magwa to mai jok manyalo biro kamoro achiel kata mane support group communities magwa ka wawuotho kata mane baraza chief bro mi kata mana jogo manie alwora mari manyalo mi kony. Ka wawuotho Kisumu County kae Blue Cross Kenya timo tich matek ahinya e agwenge magwa mag chiwo kony sana ne jorowere gi jogo matindo mapod nie sikunde kata mana kuonde tiegruok mag colleges mondo gine ni giyudo psychosocial support koa kuom jogo mopuodhore manyalo miyo counseling skills and other psychosocial needs.